Tend migao mar arita koro singo mar tieko timbe mag kweth jomaundu mosebedo ka thiro chenro mag arita kwe kendo rocho kwe pacho ka. Koloso e kinde manoyawo ayanga bad migao manyien mar obila mabiro konyo e tayo chenro no. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen ne owacho ni gisefwenyo moko kuom riwruoge jomaundu misiro kod josiasa kendo chiwo chik ne josiasa moro amora maniyud ka ketho keth ma kamano ni biro kawo negi ondamo mager mar chik. Moko kuom riwruogego oting'o Team Kazoo kod Jeshi la Allah ma e gwenge ma Kamkunji e boma ma Nairobi, J10 kod Starehe Taliban e gwenge ma Kibra, Wajukuu kod Nyanya kod Ranga Boys e boma ma Mombasa. Preparedness and logistical capacity, promote public trust and confidence, improve welfare and motivation of officers, and support government efforts in mitigating climate change. Public servants, including NGAO and police officers who will be found abetting these crimes, will be sacked and charged. On the other hand, politicians or financing or benefiting from the activities of these gangs are equally culpable. Irrespective of the office they hold or social status, we will prosecute them.